Alright. It's Saturday as usual, and we are bringing you the Super Sato. For those people that have tuned in, we are very grateful, and we are telling you that if you've not subscribed to this YouTube channel, what you can do, go there, subscribe, and do not forget to click on the notification button so that anytime we are live, you get to be notified. Today I'm in Kisumu. Kisumu Dala, Kisumu Pacho, and right inside here you can see, actually this one is not, some people might think that now I'm in maybe Euronautical, maybe I'm controlling the aeroplanes or something. No, I want to inform you that this one is, how do we call this? Utawala Studio, yeah, Utawala Studio. The CEO is Jeff Wunyatanga. Hata natumai labda mmesikia sauti yake kwa background. Yeye ndo technician ako kwa kamera. Ako sawa. So today I want to introduce a very young talented guy. Wunyarongo. Papati Wunyarongo. Jeff, sijui ka unaweza ni kidogo tu, hakuna shida, kuja tu bwana kaka bwana karaoke hivi. Wunyarongo. Hey! This guy gonna kill us, man. This guy gonna kill us. Eti Jeff Wunyatanga. Pull up man selector, we monda banti long, start up again. Because you are Tony man selector. Aye. Papati. Hey! Supreme. Hey! Tanga. Hey! Touch. Hey, Shikilia. Give me the temo. Nikech1 ka mar promotion. What you do? Go there on YouTube channel. It's still new. It's still very new. Go there, search Jeff Ondike nango chaindo. Papa T official. Papa T. Letter T. Papa T official. Subscribe. Do not wait until this person is now a setter. That is when you say, oh, we knew you will go far. You know what? Go there, subscribe one. We just can't wait a very one. Hey! Papati Wunyarongo. Hey! Wewe! Wunyarongo. Engineer Jeff Wunyatanga. Bwana wakadwa mielo tumwe tukonge bwana. Come with me to listen to this guy here, Papa T Wunyarongo. Alright. Karibuni sana. Mgeni wetu leo ako hapa leo. Oziepa. Mokongo mozijo penja telo. Duondi onyonga koro yine mozijo penja ko yine jatenda kawuono. Mozijo penja. Yes. Amoso jiduto te mawinjo kendo maneno. Anyinga ilunga Ronnie Stanley. Ochieng. Mane nying mane kipande. Isebedo gi kipande adier. Ineno moyang. Kipande. Okay. Yes. Koro iluongo ni Ronnie Stanley Ochieng. Yes. But koro nying midwa donjo gore ngolo. Ingene idonjo maliet. By the way, an mama nyochona awuok Nairobi. Awachi ni wabi Kisumu kuma thumni no yae. By the way, ne jok maneno kanyo inyalo neno background kanyo, mano is a studio ka winje maber han gi fan ka kopo no the matek mana se metho koche dango kwa tangunu koro gimota angunu en mana wer mowuok manyien mologi ne ende, and the CEO is in the room. By the way, we are going to introduce him. Just stay tuned. Kuri wacho ni nying makuri donjo godo gine and Papa T official. Okay. To isegolo gatumko so kore kidonjo idonja ka Jeff Wunyatanga ne pop Utawala Studio. Koreko chake. Yes.
Okay. Mano kare Jeff makoro chalo fadhi. Mano wekora kel fadhi wo Jeff unye tanga. Jeff tafadhali omera uogi mwase jo peny bwana. Tanga bira kari kama okirwa ka bwana. Mani luongo ni Jeff unye tanga. Jeff. Ai. Ir kare. Jeff aneno kigolo wuoyi ma sawa kabisa. Momiyo wacho ni ineno koponi ati in gi kumoro minyalo konyo go ng'ato kata inyalo promote go ng'ato, let us say let us do it kaka naneno kitimo maber cha. Koro gima dwaro kapok idhi ne jog matek onje na thumcha Ere kaka ne yudo boy ni? Actually he communicated to me last week. Yes. Though tumekuwa tulicommunicate huko nyuma na sikuwa nimemtambua sana. So last week akanitafuta akanitumia ka video akiimba kaka intro tu na nilisikia hiyo video 5 times by the way. Kidogo nikasema Tomanga so
kidogo akanikola akaniambia Jeff ado video kwa studio. So tukaongea and he came yesterday. Tukatengeneza hiyo song moja and now we are making an album. You are working on an album? The album tuna release the album after elections. But hii song moja tunaona tushatengeneza songs mbili, so song moja tumerelease already. Iko kwa YouTube. Pale YouTube and una make sure umefollow Apati official, una subscribe. Yeah, kuna wengine nilishare live ya Jeff. Kuna wale ambao walikuwa nasema where is the YouTube channel of that boy, I wanna follow. YouTube channel is already there, go and subscribe. Papati, that's what we are here for, just for promotion. We don't gonna make business, we don't do something. And if you are outside there and maybe you have a feeling that you can support this boy is working on different songs. There are so many, because you've just heard from the host himself that they want to work on an album. So you know, an album is not a songs, it is songs. So what you can do, maybe if you have the contact of Jeff Wenyatanga, you can coordinate and maybe you can be given a budget and maybe you take a portion. It does not mean that you take all of them, it does not mean that you take everything, but the little that you'll give, even if it's just a quarter song, not even a full one, it will just be okay. Let us say, for example, if one audio is going with 6,000 and that one is, for example, and maybe you've paid even 2 or 3K or 4, we'll be supporting this boy. Yeah, because with me we just expose the talent, so I don't want somebody outside there to say, oh, wakina Jeff Nyatanga Wenyatanga wao wanatafuta wale ambao washa huyu is his first time to be in the studio. Omera mia nondro ni mari maten bwana. Uwa nege joka nyanamgi. Ginge nondro ni maten bwana. Iya kanye isomo nango gikmoko machalo kamano. To janyuol nitie? Yes. Koro dala ni kanye? Dala ni Wangarot seme. Wangarot? Wangarot? Wangarot in jakor gasoro. Kosa soro chano kurani? Soro nyasa kwa bondo. Nyasa kwa bondo? O kuru ini ya Wangarot? Na Wangarot seme. Okay. But une the same area? So kwa bondo dong moyo bondo is a distance. And distance mabo. Okay. Koro mia history ni maten. Yes, history concerning kako nyuoli kumo nyuoli toge kaka isomo maten nyaka kore kote ibedo jangolo. Yeah. Koro an anyuola to 3. Kanyima anyuola mias. Mias todo kababu ane tiyo kakono maten ten. Then we relocated Mabiro Wioma. Wioma is the original homeland Marababa. Makurubeze. And kwa the Wioma. To nisana hotel na uchako vidolo seme. Kwa biro wa dak seme. Kwa dak seme to kanyima this school. We managed to go to primary school. And kwa secondary to join different schools. Yeah. Okay. Kana somo primary kama the primary school, just a public school. Yeah. Okay. Then secondary someone did high school. Okay. Ma gisamo wene tingamo timo form 4. Yeah, timo form 4. Yes. Ngeni jomoko ngega maber ni jok madonjo thum gen jok makoro buk to tamo. Ma owegi aboro, ngato egi abiriyo, ngato be koro into igoe nyaka form 4 ma result ingi koro wacho ni indi certificates man. Certificates man. Yeah. Okay. Mani loji mang'eny kata an mineno wakase ni akasi kaka birth certificate anana kaka birth certificate madhirego kasto ang'eni gi certificate mang'eni ng'ato ok bi maya en mar death certificate ko adhi thogi certificate adi are mano siwa mago tok chanda. Okay, koro gisani endi janyuol nitiere? Janyuol nitie gi baba nitie gi mama. Giwacho ang'o e thum? Jomoko ineno kidonje thum iwacho ni oko midonje ni koti selal, jomoko be neni ka gima koro to
cheko mach direct. Yes. Ng'eny tie jomoko ma ipa mane gin gisedhi e polo ma giyudo ni ohangla to en kor mach. Ok en ok en tich. En machenga oselalo mari gini werigo. Jonyuol wachamo. Yes. Kar chakruok jonyuol ne opingo matin. Opingo mano in the year kaja form 1 in 2018. Ni rap. Anachaka gi gospel. Okay, gospel. Abuda gospel kecha wuk kila zaidi kaka nyima kura chake to. Then tije japunja moro kanyo manoro gachunga ni ere kijana mong'e wercha. Koro kanyo manafwenyo goni kara I have something manyalo tim. Koro kochope form 1 to nachako bedo gi gombo mar production. Then nachako compose. Na compose mang'eny kabisa. Compose wiya wili moko. Manyien kobiro ta a compose kendo. Then anyiso wuogi onyuol to anyiso gini gimoro thaga kata mae gimoro nati tim to achia gino dhi maya moral mar school modhi kamano. Koro kamano kelo jonyuol mochako bedo machiegni en go jopo e form 2 mane governor Professor Nyong'o kelo gimoro ni I am Kisumu talent search. Biro seme, it was a competition mane duong' kabisa, the whole of seme. Yeah. Koro seme duong' seme dhi nyaka bar kuduga kado koria kala biro go yolo. Koro ochopo such performance, then I emerged the best artist number 1 kan ja form 2. Kanyo wangi joma dongo jomoko mane biro kose produce osedonjo studio. The competition mo gibiro nyaka gi teams gi mamiyo gi backups, but I managed to be number 1. Kanyo ne wan gi MC Boom the Prince. Ine mini wero cover moro mono wuoyo about Raila. Anwero la gospel na moro. It was my song by the way. Yeah. Okay. Mana compose to. Then madonjo kode stage. Then I managed to win. Yes. Okay. Ma iwinjo kaka wuoyo no endo en kijana mamuol ahinya kendo mapod yang. Tafadhali joyuk jamna. Joyuk jamna ya kwayo mapod ochok. Mae miluongo ni pokno. Koro joyuk jamna tafadhali wewe. Agari sanu dhidonjo ni we wanna to support you, support. Lakini jamna jamna we uru. Ma iluongo ni ati Papati dhikacho cha YouTube. One main aim wa en koponi ati waneno Papati iwacho maber kabisa ni we have to have the suckers that will replace the old bananas. Old bananas gin jok moko mineno sani chalo mari marado wache mbele ka wadhi tima wan korise mwase manino jamani ne teke mbui jama muneno ni seche go koro kanyal to koponi ira chonge ngameni weyo makora sebedo down going artist sani do ngina kapod wan upcoming artist ki ai upcoming kumucho mien mane down going emo mine ka na mako ga upcoming artist kabisa nikech ang'eni gine magine fail ano kabikasura na luwo ba ng'ato mang'eni dhi dala tadhi adhi dong. Koro ana tiyo gi upcoming nikech mago e jok madhi konyo kata na upcoming nyaka dhi dala kech kase nena bet seta in ng'ama noko kanyi koni simu toke make ng'ato dwari consult yo kigine ng'eni in down go in dhi dala mos we upcoming waka fail to koro ang'eni kani biro ir Jeff ne nyaki bede gi gimoro matin midonjo go studio. To sani dang kwa wachni ati ing'ama tiyo mayudo pesa ni moro maduong' kabisa. Ere kaka ne yudo kata otonglo moro makori approach go Jeff wacho ni chak tich. Yes, kora paro chien kanyo kana se pango mokwongo kana dwaro recording. To namba manyo namba kuom ji tok na yot. Kora dhi Facebook tadio tawala studio kelona. Then I press the WhatsApp. Kori neno in kanyi dwa record wer ni yo jomoko biro inbox not bad but kori eri yudo solution idhi e Facebook imanyo Utawala Studios yo mnyeni mochopo kane mochopo kane Omari dayude studio moro maber. Several people are asking me because gineno kagolo woche gi sa gineno kagolo japeto gineno kagolo ineno chak gi studio kuma intiere no machiegni kodi kaka Utawala Studio I think is very accessible. Jeff Wunyatanga is very loyal person and approachable. Niti jok moko mar not approachable igocho wachani omera iwacho nang'o midwa golo weni se golo kure but Jeff Wunyatanga is approachable. Koro nidhi e Facebook then I tap the WhatsApp then I already ni hello abudamati
kode no obudh sabudha ko kwa wuok kabisa kora save ga mana matin tin then kuchopo target manonyisa ni matin sana mondo abigo mondo konya godo tema koro na yudo then ibiro. And I think ni Jeff Utawala Studios, I have to congratulate you. Jeff biane kamera ka bwana ikone jamani oyudo matin to inise offer ni bwana matin mikelone we were go album chuth koro wakete kanyo wakan. Yes, for talent. For talent. Kidogo ni talent. Pesa ni yake ndio kwa Abiro ya. Hiyo ndio tunaita promote. Moroka nyalo chore ya. Huh? 26. Inge? 26. 23 23, yeah. 23. So nikasema 23. Unyalo work on 7. So nikaambia okay, let's Quarter 5. 6. Six, yeah. Tutaona vile ananiambia so sitakutolea bure tu but tutaona vile tunapata promoters. Because wewe umekuja tunakupata promoters. Yeah. Sasa baada ya wani anything. My number is 07 43. 111 Yeah. 687. Nuonege. 07 43 111 687. Yes. So anything ukipata pale for the sake of the album of Papa T. Unanisukuma tu hapo unanitumia message WhatsApp. Nitakuwa naweka kwa list na tutawataja wenye wametusaidia, tutawakumbuka kwa hii album. Na tutashukuru sana. Yeah. And during the launch, we shall notify you so that you be the part of you be part and parcel of the team, so that at least where you are you can as well appreciate ni bwana wani mwakonyo jamani makoro chopu nini ongegi maber bwana ninga tokoro wacho ni bwana neno mari nini umari ni ani machako go bwana ka onge kata gimora mora yani en ga kata koro kaduga appreciate but imbe koro bwana to imbe baraka ni koro nyaka yuda bwana ni bwana una jok mo support mare ingama sama oro kore kodonje live ni ikia gimono dhi mbele bwana Jeff Chakio njine gimatin ngi nyawacho weche ni bwana joangla gi betinde ng'eny ma oko ng'eny no bwana hoje gi ane bwana wanu kwa gani bora
anu mari tioro muwero magi subscribe makulwa ji mari no wase subscribe iluongo ni Papa T official enda pale weri luongo nango cha Jeff Poko Kethore Poko Kethore be mo chakgo Poko Kethore chon kapona tene tawinjo kama malamana Pwatini tingata winjo kamino akwayo na awe Kethore duol twende Anda rongo ta winjo nyarongo kwayo na Poka Dek sabigo la chelo igla okubedi eti Kata samirwaro kwanyogi molware nyake gwampi Kata samirwaro kwanyogi molware nyake gwampi eti Safaro maromanyi kendo nyayani Chake safaro maromanyi kendo nyayani Wani neno singi nene kotada Era mi wani neno singi nene kotada wewe Wani neno singi nene kotada Sunga boni neno singi nene kotada adugudu Boni neno singi nene kotada pare ni kijana ni poko golo wende nete mana chiel kende onja ni be poko tieko mixing gi poko tieko mixing gi gine nitie gik mo mastering gi canning gi rendering gi go poko room in fact mano setemne mana recording gi bite yani banyisi record to gi beat nitie ko setemne mana recording gi bite onge gi mo setemne malongo rendering powdudo nikech rendering nyiri no chulo mana pesa mar recording to gi beating poko chulo pesa mar rendering poko chulo pesa mar mastering nikech ngene wer nyaka master manyiso ni wuon thum nyaka nge thum nyaka master thum ichulo mondo master Alright. To koro in kanidongo eri ng'amono mori thum kami wacho ni bwana an mai manyalo wacho kaka mentana kaka an kana do bedo comedian kani pudan dala pudan home iwinjo ng'amono mora kabisa ni luongo ni Rico Mondi iwinjo Eriko kasto ne wan kindo gi Jalas Jalas Lang'ata 001 odhi kawo gokinyi chon kasa dhi bedo ani madhi bedo cameraman chon Jalas dhi kawo Lang'ata chon dhi bedo cameraman koro in bende field mar music ng'amini winjo kamori kabisa John nahero ga winjo nyamoro ni Koffi Olomide Koffi otero Koffi okowi kogon Bangala gususu bapupu bira kode koro gi beat mar rombano koro odhi nyaka machieng kechanyisa na chako thum late matin kaja klas 8 ok ni late matin no ok ni late matin joke mono kuongo ni iwinjo ni sawa my time ni ok chako malate onge kaka nenya chako gosito to zito to mbas kwaru in my time ni onge kaka nenya chako genda to ine to mbas ngato mbele ni kuri in my time ni wacho ni an kuri kachako kuri wacho ni then abiro jamar bodo ko maran dola kabari wololo mama kalando matogongane ko pap dola kabari sala na manyamanyi jana kina dogo bateka kabisa selani ni kamaliza majengo koro jogo acho ni gimit naga koro ne dhi gi beat mar rumba gi bengano rumba gi bengano moro ma dala wacho nade rwako suti nyekundu sana suti nyekundu sana goro magana dogo moraga then babu abeno ero koro ketogi hawa but by then nokangina ambanyalo bit kata chill kum artist go okay yes. But ajawa waka onge ng'amo se inspire ajawa makore donje ni santo samaro nitie ng'ama wacho ni bwana ati ajawa ka ng'ama winjo kabeta nyalo koro amben ka negino sako donjo nero ga dhi club taneno tawinjo ka adhi testing koro testing mano utimre dala kono ne mama no nego biogoji kana no kaya mani nyine biro
biro ka jothumbe ne biro ka lakini chieng' mane mabiro neno ka preparation nitimo ma deep ahinya koro adonjo testing chon nikech ji be nobiro mang'eny kionjo kionjo kachopo obudho nya gimoro saa 4 otieno ka ema pok obiro koro jana moro ne wer Prince Inda koro ero Cinderella Maria koro kaka nagu kanyo tang'eni mano Emma mano Emma osewer Inda Wunyandare Inda Wunyandare big up and Inda Wunyandare aneno ka Inda is lowering madhi nyaka YouTube na ma comment ni wow bro you are doing so great wan magi gik mwadwaro okay mano iluongo ne Wunyandare koro gisani endi en wach mani madangi wach kapok watieko nikech jok manini ka endi wan gi ji mopogore opogore adwa ni ikaw thuolo ni endi iwach wach moro matin kasto Jeff Wunyatanga as the host and as the CEO of where we are will at least conclude with something before we call it off. Yes, and gima nyalo wacho mwechkoro kwa chako everything is still fresh to promotion mana kaka Mio Stars kaka amba wadwaro mondo wachope level kech lengo mar ng'ata en mana mar dhi malo odok piny koro account na mar YouTube en Papati Official masani is already running nyalo mana drop kisa subscribe after kito comment mondo wang'eni watim ang'o kata mwamedi kata mwagol mondo tich odhi maber Yes. Lakini with us in Utawala we promise to give the best and Okay. quality Jeff Wunyatanga jamani usiwo maber ine makura dwane imbe wuoyi gi jopiny konwa kaka usedhi gi kumugike mondo koro wayoka muziki be wawachi ni bwana jogo dhio subscribe Papati Official Gimanyalo wacho And just before you forget, you know, we also want people like Jeff to continue uplifting several artists. So what you can do, you also follow Jeff Wunyatanga, Utawala Studios. Yes, Jeff Wunyatanga official page yangu pale Jeff Wunyatanga. My account Jeff Wunyatanga. Utawala Studios pia page iko. And YouTube Utawala Studios. Utawala Studio. Follow so that Jeff can continue uplifting. You know, you cannot uplift if those who are following you are all little. Yeah, because where will the person get the viewers and the supporters? So if you support Jeff Wunyatanga will have several followers, and that one will enable him to promote others. With me, I'm so happy. I wanna dance a little bit, then twende live. Facebook kama wapi itakuwa wapi? Jeff Chakra ndio materia ba. Kama kochi wetu yuko tumbwa. Eti ananoka watie kuta iliko pio benie e room kaende a iliko pio chungi juice matin ginge iluoge ne osogo Julia donja gua matin mos jogo baba mondo koro miel ne joge nyaka loka
wakao Niliungana helikoptero na kudu kwenye saranda. Ani industry man kainga soko choni. Koro mara madwa ni mundandira kainga helikoptero. helicopter Wako yumba na supporting from upcoming manyalo konyo upcoming artists kaka kijana ni kata an ni ng'ama chiel yeah to okuber ka fans gin kaka nochako gi ng'ama ne upcoming to gidhi gadhiya malo gipar ni upcoming moko bende nitie mabe wakwayo ni kuyie to mondo ukonywa e wandu wachope kuma nyuto nitiere erokamano wagonu erokamano ne joma neno wakawuono. alright Kuwinjo wach moro ni hera wuonda akia ni hera kaka eri ni era woda mama jaber hera wuonda akia ni hera kaka eri hera wuonda koro imbe many pesa kando hera wuonda imbe koro many pesa hera kaka eri ne majigi moro mutwe ape igolo dhumi ne makoro itimo imanyo gimoro matin kaka Jeff Osekoni tilime ka tigolo gimoro makali kaso Jeff gimomorago ong'e promotion iwinjo ok ni ogolo golo to mi YouTube kacha cha ende many boy ni Baba B many boy ni endi iluonge ni Papa T official Papa T official enda pale YouTube tafuta Papa T official utampata pale. Subscribe so that we promote this guy. We are so grateful for those people who have been watching. Tunataka kwenda live kwa Facebook sasa. Tumetoka YouTube sasa. Sasa acha tuende Facebook pia tuchape kidogo. Si ndio? All right. We
werna kanyo madwa ni werna. Kapagala galao kegineti sasanya Kisumu. Kapagala galao kegaseni.